Busia Arthur Odera otelo ne migawo mochune thieth e kaunti no malando ne johera mapok oriwo keny mondo pimre kapo ni gin gitiere gi tuo mar ringa mar remo kata sickle cell anemia kapo giriwo keny. Koloso e kinde yango chenro mar chiwo puonj kotenore kod tuo mar sickle cell, Odera nowacho ni kaunti ma Busia osego okang' mar nyiewo masinde mag pim mar mondo mi ogo kwan nyithindo minyuolo gi tuo makamano. Odera nomedo ni medruok mag nyithindo minyuolo gi sickle cell osebedo ka medore e kaunti no mantiere tong' mar piny Kenya gi Uganda. One of our calls to action is please get tested, especially the young people who intend to have children. Once they have identified, first of all, know your own sickle cell status, and then when you get a partner who you intend to have children with, know his or her status as well, so that you make an informed decision. We avoid instances of carriers transmitting the disease without knowing they're doing it, and then like Grace says, it becomes a blame. The ideal situation would be everybody amongst us knows their sickle cell status. Then as people make decisions about marrying, about siring children and so on, everybody knows that this is my status and this is the status of the partner that I want to have children with. Jodak e gwenge ma Chepkube e kaunti ma Mount Elgon noriwore gi piny mangima e godiechieng' kanyna kata punda ma piny ngima hingo kawuono. Nyasino manobagi gi riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Ripple